Kwa kanyo ni ogaye mar bad migawe pacho kaendi Lady Justice Martha Koome okoni dwaro nitiere mar piny owacho kachiel kod bad migepe mopogore opogore mowuok oko motegno mar kedo gi wach lwenje mag dhoudi e pacho kaendi. Koome ne olose doho mar Shanzu e kaunti ma Mombasa bang' yawo ayanga doho mabiro rakore gi buche mitudo kod lwenje mag dhoudi kod rocho ratich oganda e yor bembo. To kaka jafwambo marwa Mombasa George oko leronwa okang' makamano geto duoko chien masiche makamago masani ogurore pacho kaendi to chutho e dho wadh nam chumbi. Ogayi mar bad migawo mar doho e pacho ka Lady Justice Martha Koome ne en wendo moyiedhi e doho mar Shanzu e kaunti ma Mombasa. Kae ne oyuore nyasi mar yawo ayanga doho mabiro rakore gi buche mag lwenje mag dhoudi kaachiel kod mago mag bembo midendo ni sexual gender based violence. Okoni achiel kuom yore mag kedo gi masiche mag lwenje mag dhoudi en yawo doho makamago e pacho ka mangima mar neno ni jogo mirocho ratichgi winjo buchegi e yo makare kendo giyudo ratichgi. We started here in Shanzu. We are ready to start Nairobi. When you tell me so, I'm ready to launch Nairobi because sometimes it is good to move on, then these other things will follow us. Before the Judicial Service Commission, we have a huge task of ensuring that we have enough human resource capacity to render justice to our people. E nyasino mano yuore gi Jang'ad bura okinde kaachiel kod oganda mamoko matie bad migawo mar doho. Koome ne okoni en ayanga ni bad migawo mar doho podonge kod apisas moromo mag kedo kod buche makamago, to kata kamano ok gibiling nyaka chieng' giyud apisas moromo. But had we said let us wait for the JSC to recruit magistrates so that we start here, we would never have started. So sometimes we will move ahead of them, then they will follow us. We will not allow you to burn out. With Faisa here, I know we will get counseling psychologists seconded to us here to give us that psychosocial support. Gikoni dwaro nitiere mar chiwo puonj ne oganda ewi okange monego kaw mar geng'o masiche makamago kod okange monego kaw bang' masiche makamago timore. Because most victims are under the age of 17, they don't even recognize when something happens to them. You know, I myself am the first to admit that I am a victim of violence. But when I was 10 years old and living in a situation of domestic violence, I didn't know what that was. When the church elder gave me a lift in his car and wanted to look under my dress, I did not know what that was. When my father's friend, and this is what I tell a lot of girls I talk to, the most dangerous people are the friends of your father. When they come and say, oh, you're now growing up, you're a big girl, and start touching your body. Ne bende gipako riwruoge kaachiel kod apisas duto mosewuok oko mar temo kedo gi masiche makamago mikoni osebedo ka gurore e pacho ka kaluwore gi nyawo mosebedo bad migawo mar doho kuma thoth achije osebed kiweyo thuolo nikech onge mag neno malong'o. Because we have those who work with the victims. We have police officers who receive this report. There is so much and there is need for this office to be situated here in Shanzu. Many victims don't even know that they are victims. And I think that we need to do a little bit more in terms of prevention, even before they have to come to the courts. And aftercare for both the victims and the perpetrators is a very important thing. Magi nagiwacho ka riwruok mochung'ne rango weche ngima dhano WHO koni miyo achiel e kind mine adek e pacho ka oseroch ratichgi kata inyal roch ratichgi e sa asaya, gino mabende juko kwan atamalo 18 mag nyithindo ma jowuoyi e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.